manyoro jakom mar IEBC Erastus Ethekon Edung nyodhiye lwedo mare mar mbui nyoro gotieno kokwedo kabisa maundu gi lweny gi tulo manyowuok e stesende mag ombulu e Kenya. Mano e kaka nyoketo. Kendo nya yudo thuolo maduoke mawachone na a we ndiko kaka japiny gol ane oboke mar IEBC e wach miwachoni. Tok dakika 20 nyogol oboke mar IEBC motegno mawacho ni nye nitie tulo e kuonde mang'eny e yiero matindo tindo manye gitimo cha. Oboke ne no kende ka ng'ato dhi go e doho jalno mok oyie ni oyombe ratiro to dipo ka doho nyalo ng'ado ni yiero nye rach nikech IEBC emoseyie ni tulo e nitie. Koro ka ng'ato koni an agent na nyoketho agent na nye ok oyiene bedo kuma nyikwene. Aneno ande momineno awacho ni wamiye ane odiechieng' achiel ariyo mondo wawinj ni be nitie jogo madhi tero ywakgi e doho nikech pok wawinjo jachung' motegno mobiro namba 2 Malava Seth Panyako pok wawinje kowuoyo nyaka e land yiero nikech miluongo gi kisungu ni conceding or contesting. Yie loch. Yie loch kata tamruok loch. Pok wawinje to king'iyo namba moyombego bende ok ng'enyruok. Koro nyiso ni king'iyo gazet manyoro gi TV manyoro to nyoro nyiyudo ka nolime gi tulo gi maundu mang'eny. Koro wabro rito ng'iyo ni to ang'o ma gibro obro yie koso obro kwedo. Kidhi Mbeere North to by nyoro saa 4 madhi 5 gotieno nyiwacho ni polling station achiel achiel kuom jatelo mar sirkal nyodonje gi joritne gi bunde magiriembo agents. Mano kaka nyowache. Asto kanidhi yier kama nilande yiero jalup ker nyobede. Bedo jalup ker e kamilande yiero mar ombulu gi returning officer mar IEBC mathin gi mbi mar jalup yiero. Mano bende kiyudo okil mariek, okil motegno, ok okinde te malony motegno. Somo to gisomo asoma te. To kinde bende inyalo ng'iyo ang'iya okil moro tiyudo kaka owuotgo go na ma dhi miyi yomba. Kiyudo okil motegno man gi experience e weche mag ombulu, iluongo ni Elections Act, Election Matters. Wakinde gi bende bedo ga ng'ato ka ng'ato gi kama olony go ruok. To ibiro yudo ni kata mano en gima inyalo kelo e doho ma doho winji. Dong nyalo bedo ni nochopo kanyo kaka achiel kuom jakanyo. Dong en jalup jakom mano mar UDA. Joyce, Kata kamano, dong en bende notimo campaign mapek ahinya ne jachung' mano ma Mbeere North wa Joyce, Mutende. Isepenja penjo, yiena yie aduoki, atieki. Ing'e ni kipenjo penjo to ok ichak iduoki, irito duoko. Mbi mar namba 2 mar piny en mbi ma ng'ato ok nyal wacho niya ni nyodhi adhiya en be nyodhi winjo. Iwinja? Omiyo magi endi waweuru wane kaka gidhi wuok mos mos. But atemo wacho niya, an atemo seyo IEBC ahinya. And test biro nikech 2027 gidhi Iseyo IEBC nang'o? Nitiere kuma rem abiro ne kanyo, nitiere. abiro kanyo, abiro kanyo. King'iyo Mbeere North achiel no, aneno e mbui mar yamo ni polling station Kanyuambora ng'ama koro iwacho ni oyombi ni Kanyuambora oyudo ombulu 236 kaneno kalatas mar IEBC man e mbui mar yamo. Aneno kalatas no. To gimolandne en ombulu 100. Apani kata in kaka jafwambo gima asomo ni nyaka bed ni isenene kamoro. Koro mano nyiso niya, an kode ka. Iwacho ni oyudo 236 to olandne 141. Mano achiel en kalatas mar ang'o mar jo IEBC. So gima temo wacho en ni an aonge gi wach ahinya gi jochung' Ng'ama olandi gi ng'ama ok olandi aonge go gi wach ahinya. Nikech kata kitero appeal e doho, itero ga appeal kiseyo IEBC. Koro omiyo awacho ni ng'ama nyaka wuog motegno ni otiyo kore gi ratiro moluwo chik maonge kama obale en ng'awa? En IEBC. To nya wacho kata nyoro e Citizen ni commissioners mag IEBC ok gin gazetted returning officers. To nye giringo kuonde te e yiero gi. Nya wacho ni onego bed ni gidhi ging'iyo mana ikruok. Ka ikruok osebedo maber to giweyo returning officer ma gise gazette cha koro ti tije. Nikech ka commissioner ni kanyo to returning officer be ni kanyo. Nyineno kata Magarini. Commissioner wuoyo gi jofwambo to owacho niya ni an to be ok achung' ne yiero an anana ka mar miyo gi jip. To returning officer koro wuoyo tok commissioner. Mano bende en mbi ma ja kisungu luongo ni psychological. To nya wacho ni onego IEBC owe returning officers oti. Omiyo gima wacho katieko mondo wakili owadwa matin bende owach matin en niya IEBC nyaka wach yangre ne jopiny ni nye giluwo chik. Ka gitimo mano ing'e ni hawi maber pod wadong' gi higa 2. Oromo jopiny neno ni aa IEBC ma wan go ni to ber kiere tin ginyalo jiwore koa dhi mbele kata kiere ng'eny giwil ka gi ka gi ka. Kicha pod wan gi higa chiegni 2 oromo loso kame yom yom obede. Matiende ni podi ka nitiere kuonde ma jopiny neno ni ok ne gitimo makare to podi ginyalo loso. Kamano. Wakili we aduoki e twak winjo kanyo kaka Eric Okeyo janon weche mag siasa loso ka koro seyo bedo kuom moko.